live chino mari mar kuku ma wacho dichi maka wono wago mbaka kod achiel kuom jokenatiro mar oganda kendo jasiasa en jasiasa ten jakenatiro mar oganda nikech ang'o dichi ne mokwongo wuok tich wago mbaka kod josiasa kaka nominations ne chalo nyoro nago mbaka kod jokenatiro mar oganda kawuono ni ago mbaka kod jasiasa to kod jakenatiro mar oganda ni ng'at mde diri kar kae migosi John Obure live chino mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno Obure de nade jiru ne ober wuye amor mar ne ni chelo niri chieng' teri maber di chieng' ber erokamano John Obure in ga party mane ani party miluongo ni United Green Movement yes. Okay, party leader United Green Movement nigi a philosophy of co-leadership so a party no position mora nitiere ji are mama gi ngama dichuo kawa wahingo wago mbaka mohingo gimiluongo ni two-third gender rule cha waneno ni one half gender rule yes. So one party leader and Mheshimiwa Agustino Neto mane mbunge mandhiwa yes ochung sani ben donge odichung yes machielo and Milka Chelagat county mar West Pokot koro mage e co-party leaders mag United ngato nyalo penjo ni to uchungo ji e lemo magi gi magi kendo kopogre koda kaji ni Mheshimiwa Neto chung kod ndhewa e nominations mar chama mogik manyocha watimo tarik 24 dweni wadhi chungo dhano e Kenya te dhano maromo ji 97 ji 97 gi pod waonge ng'ama dhi chung governor to waonge ng'ama dhi chung president to wan gi joma dhi chung senator wan gi joma dhi chung MPs wan gi joma dhi chung women rep wan gi joma bende dhi chung MCS koro kama ok wachunge ng'ato e Kenya ka en mana kar governor to kod president sichi miwacho ni kuno maodi uchunge ji te to mana governor kod president moko uchunge ji okelo penyi nominations ma one utimo ginade jidong tarik 24 notimo universal suffrage achiel kachiel koso delegates koso ni direct nomination Udijon adier man kende e chik en ni nominations ma chama timo ginariyo kende en ma direct to kod indirect mudong mineno ma chama ndiko mang'eny gina kisungu yes but nominations gina koyango ni kakitimo nomination kokalo mbul migo achiel kachiel nyalodia chiwo tiko ne ng'ato achiel kachiel kod jokanyo mag duond buche to kod jok mobende dibedo piny tewalo machiko yango mar chik mar chama no ing'eyo ni ji osebedo ka ng'iyo chama to wigi wil ni chama ka chama nigi chikne modhi timogo modhi timogo nominations mane momiyo ni winjo ka registrar of political parties to kod IEBC gi chik nomiyo political parties nafas ni onego bedi ni koromo kinde makamagi tusemiyowa chik ma tayo yiero to kod kaka udhi tayo yiero to kochopo kinde machal kama to nyaka bende umiwa ni yiero udhi timo kanye to tichadi omiyo magi gik mochuno ni nyaka political party mobedo registered e Kenya nyotim kaluwore gi chik machielo en ni tok wacho bende ni IEBC gi registrar of political parties ni idhi time kanye to tichadi mokwongo onego kete e gazet katin to ariyo ma ji somo e Kenya te machielo en ni onego kete e website mar party no koro kikete e website to kochuno ni nyaka ikete e gazet mogik onego bed ni koponi un jok makoro dhi time e pap oko
to nego bed ni uwacho ni kama udhi timeno ukete list mar jokanyo madhi goyo kura kanyo. Kaka adwen chiwo kuom ranyisi odiemo nyotimo nomination kuondegi. Kidhi oko e rural kata kaka ne dhi Siaya to ninwang'o ka ne giriwo polling stations kata 5 kata 6 tikelo gi kanyachiel. Onego bed ni kikelo gi kanyachiel kanyo to kane dhi go kura tinwang'o ko baw nyinge jok monego go kura kanyo. Polling stations mang'eny kande mono nywandi gi kuri kelo gi kama onywandi gi eni. Kupo ni igolo jonanga kuom ranyisi gi jodunga itero dhi gocho pan pieri. Onego bed ni igolo list ma pan pieri bawo pan pieri, list mananga ibawo nanga, list ma ang'o mibawo kuonde ka dhi tim kura. Idhi tim kura kanyachiel, lakini seche mane chama register ji tinwang'o kano register ji nanga gi polling station kuma otimre nadi kuma ogoche. Koro nikech nomination odwaro pesa mang'eny kabisa to political parties pesa ge tin ki compare gi gir IEBC. Koro ne political parties no oweni nyalo riwo stations moko mondo obed ni gi mayot. Koro stations gi onego bed ni kiriwo titing'o register mar station moriw gi tero kanyachiel. Maka wuod jono dhi pan pieri to ne ogocho dunga to nwang'o ka nyinge ni pan pieri mondo yud nafas mar timo mar gocho nikech members ema koro ne nyaka gochi. For hours wan ne wabedo gi gimiluongo ni indirect nomination. En ni wan ne wang'iyo ni to ere kama e Kenya mzima ere kama jo larre moinga achiel. Ka nitiere jowa malarre moinga achiel to wadwa bet kodgi piny gi nyaka jomok larre. An onge ng'ama nyolaro koda reru ei Kisumu Central kuom ranyisi. Koro abende adhi abet gi wuod John moro ma ng'at moro laro go twago mbaka. Inyalo ng'eyo ni to wuod John kabiro kae to wacho no lare gi ng'ani ong'e ndhadhune, ong'eyo network mosetimo nade moseloso. Koro inyalo loso kodgi magiwinjire kendgi ma onge kuru ng'at ma wacho no lose, onge ng'ama wacho no win. En ni wago mbaka. Okelo penjo mos kuom ng'adi Migosi John. Okelo penjo ni un kaka party mar ne utiyo kod yo mane? Ne watiyo gi indirect nomination. Indirect emane? Okitero jopiny mondo okitero joma chung' mondo jo kanyo ogoni gi kura. Iwalo gi kachiel ni ng'ane di bedi kama eri. Ok onyalo bedo achiel, onyalo bedo achiel wawuondre kaka an. Onge ng'ama ne laro koda utikoni railways. But usemigo. Eko mondi miyago. Nomination niluongo nang'o? Achiel kachiel. Ok en direct nikech jok monego gona kura reru mondo abed gotikoni ok ogona kura reru. Iwinjo? Lakini mich to omiyago. Kura adhi ir general population mondo obi ogona kura. Mane mumiya nyisi ni gigi duto te kata wanyalo dhumo kisungu moko aina moko miwacho nago consensus ang'o gin gik mokariyo kende minyalo timo go nomination. En ma direct to kod ma indirect. Okelo penjo moro Migosi John ni to seche milose party mar niri mar Green Movement Party untiere Azimio kosire Kenya Kwanza? Waonge Kenya Kwanza wanie Azimio. Okech gimomiya penji ni ni to ka ing'iyo nominations manotim gin buche gi kuma Kenya kae duto te mantiere Kenya Kwanza kachiel koda kage Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ineno ka UD enogo kura mare di very universal suffrage mbina wachi ma kizungu mang'eny ipogo digo le paro. ODM nogo mare mar consensus achiel kachiel to dire kuno moko ma bet okuwinje maber ahinya ni to mane mondo tiyo kae ri kate gi mwana mema na nyalodia mano ko yiemo pimo koda gi ng'ato. King'iyo dun buche mare Jubilee ne ochiwo kachiel tiri kuno moko mane ANC no timo achiel kachiel kata winjruok kachiel koda gi Ford Kenya. Ere kaka ne nominations no bede political parties gite cutting across the board?
hold the thought live chino mari man kuku mara wach migosi John Oboro kago ne mbaka wach ni mar party margi en jake natiro maro gana kachiel to kod siasa bende mano manyiso no ng'iyo pogre kod siasa kende bendo ng'iyo pogre kod jake natiro maro ganda kende wang'iyo kaka gik moko sebede thuolo mar la par siasa nyiri machok mokalo chene kachiel to kod kinde bende machok mosekalo chene kawaduogo wach mar jalup piny owacho ma deputy president posts gieki igeto mar miyo Amolo Odinga kachiel kod migosi William Ruto kachiel kod wach ni mar party margi en bende chung odhi manyo kar kanye kachiel to kod manifesto mare nyaka en Haron Otieno. Achiel kachiel chendo mari mar kuku mar wach migosi John Oboro kod mbaka weche mag nominations mano bedo kate Bruno Buche siasa pogre en ja siasa kachiel kod jakenda tero mar oganda mana miwakile kaire mondo miwang'e to siasa wacho nang'o to jok makenda tero mar oganda wacho nikech en okalo dire ka eri migosi Oboro awe samana pinji godo jeroni ka ing'e nominations macha notimo negi bed nade jadolo Udijo ningeni ukune gipenji ni gini no bedo nade nikech chama ka chama ne nigi chike ne mano timo nade mano luwo ima onego ipenji yes nito bende jok mane ochung be nodok mupuonjo jogi gima chik nomination mar chama mano chungo wacho parties kika ne gitimo gini giking'e gi wang' mari kanitere gi oko ineno ka ne giluwo chik koso ne giluwo chik Negiluwo chik mag party gi mag nomination mago ne gitimore nade negiluwo kene ing'iyo gik mane ODM timo kuom ranyisi kane dhi e polling station to ninyalo yudo register mar jok mago kura kanyo kono kiyudo register to ninwang'o ka nitiere jok mane ng'iyo ni to ing'ama idwa gochoni bende in member ne ng'iye online to goloni ni in member kata ok in member manyalo wacho ni samoro ne ok otimre maber en ni jogi kanoriwo polling stations gi to ne gilando ni jopiny molewo ni ariwo station ni jopiny nok ong'eyo e wang' sa to kata kane giriwogi nok gimanyo jopiny kata members mag chama mondo giwach nigi ni uneno ni onego wariw mane gi mane omiyo samoro kidhi e gwenge kucha to ni nyanwang'o ka jomoko ywak ni okawgi otergi station moro mabor kabisa mag wuoth mondo chop koro ne bedo matek machuno ni kendo jachung' ema dog manyo mtoka maomo ugo ing'eni king'iyo manyo mtoka maromo jogo kura mondo biogo kura ochalo gima ichiwa soya ni ng'ato mondo biogoni kura adier kidhi ng'iyo anyalo pimo gi bondo ne nitiere station moro manogol mane ji dhi gocho ma ok tin ni kilomita chi
kilomita 9 ni wuoth gi duogo inyono kilomita 18 ka jasiasa moro mano ogolo ni mtoka moteri kendo duogo ing'eni chunyi bedo machiegni kode ma en kata kana ok idwa gone ombulu tineno ni gitime nani igone ombulu. Koro mane e ng'ikruok mana nyalo wacho ni ne nitiere e gini, but ng'ikruok maduong' ma ng'ata nyalo neno anyalo kawo makosano aketo kuom joma notimre nani, joma nochung' ema kani chung' e chama misechulo pesa midwaro to chama kawo nomination rules and regulations to timi nani gik moko ariyo. En tiji mondo idogi mondo idhi puonji jopiny kata idhi puonji jogi mabiro goni kura ni ng'eni mae gima wabiro timo nade. Mar ariyo, ODM kuom ranyisi manyodhi ni odhi digital matin and inyalo paro ni Kisumu kuom ranyisi nonego yier tarik 13 ogol Kisumu tarik 13 oter tarik 19 to ogol Siaya manonego bet tarik 14 obet tarik 13. Nabed jasiasa ma Kisumu kata ma Migori kata ma Homa Bay dinadhi somo Siaya. Adhi ang'i ni to makoro ok en kaka ne wang'iyo ga ng'ado tas to wasoyo ni gini tiyo nang'o. Iyudo jogi moko dhi osom sik mantiere e gini jowagi ne oling' aling'a. Seche mane wan gi political parties amendment bill e assembly jowagi no participate, especially MPs manyo nitie king'iyo Luo Nyanza mathin kabisa mane onge assembly, but wigi no will ni pala mane gipiago e assembly no biro timo gi nani, biro ti kuom gi mondo ng'adgi. Omiyo kane gisetieko gino gibeno onego giduogi ma gipuonj joge joheragi kata jopiny ni mae gima chik cha timo nani wacho. Omiyo josiasa wa mantiere koni madongo gi matindo nodogo dong' mana kaparo ni nomination mar ODM wabiro keto pressure kuom chama wadhi time atima kaka watime ga to wabiro gweye. Duond buchi no luwo chik gi kyogore nikech imeni duond buchi siasa jadong' luwo chik gi. To kemomiyo mara onge koko nupuonjo jap no Wood John samoro ng'at mara nyalo onge chini mane momiyo nupuonjo jowa maru ne tin ji mang'eny ok nobiro nikech windi wani wacho ni railways kende imanyo ng'at achiel kende manyiso ni competition ne tin. Yes, which is okay. Yes, kaka nyalo nyise ni tin mar ne nitie koko ne ok obede mang'eny. Aro nyisi gimomiyo koko no ng'ato nyalo nene chama kata ka ji ng'eny. Yes, iparo ni jakom ne nigi paro mane mondo wach ni ji nodhi e consensus. Wood John uchungo bure. Ok uwinjru mondo kik wadhi ir jopiny gini biro kelo koko. Winjre uru mondo miya ng'ata di. Jakom noneno gino chon nikech en gimo osebedo ka timre ga ka wadhi e yiero pile pile to nyaka watimre nade, nyaka wadhaw. Ere kaka wanyalo winjo nikech wang'e ng'ahawa. Wood John kama ji chung'ie onge ng'ama kia ng'ahane. Makata koponi winjo ka ng'ato wacho no mae to wacho no mae to e tok wiye kata tok pache kucha to kon atemo atemo lakini en ni tuon thogi oko ok anyalo wacho notima nadi ni oyomba, anyalo mana wacho ni omaya jogo ng'ere. Emomiyo awacho ni wan kaka chama gima nwatimo nwakelogi like kane idhi Homa Bay in one ward ne nitiere ji adiwa ji abich gi party mari okay yes ji abich gi ariyo ne mana nigi paro kata gigeno ni ne gikuongo ni jowetegi moko ang'ono e chama ni. Omiyo eni monego omiye. To ng'at machielo obiro moleo, lakini obiro moleo kakata jopiny ema kone ni kocha biro bet marach dhi koni. Okelo penjo moro migosi jeno bure. Kocha biro bedo marach koni biro tem koniri. Duond buche samane minyalo koni no teme marach rachi. Chama gi te no temo. This time round chama gi te no temo. Good. Kilo se chama gi kino temo. Iwuok mar mondo mi many kom niri mar bedo kaka MC mar Railways jaduong'. Ang'o piwangi chwerne migato mar mondo metem. Idhi temo tine japiny koso dhi tami. Kapok obiro wach nomination wacho de migosi Fred Ouda chal no biro gi nomination kom mar Central ka ipachanade wachak gi medhi timo. Wood John achung' na manyo reru gi weche adek madongo ne yan. Achiel amanyo reru ni gimiluongo ni
youth unemployment. Adiera man kende. Youth and employment, yes. Also youth unemployment. And employment. Okay. Adiera man kende eneni gimiluongo ni koso tich mar rowere. Ok en tuo mar Kenya, ok en tuo mar Kisumu, ok en tuo mar Reru, en tuo mar piny mangima. Lakini nitiere yo minyalo luwego mondo igo mbaka ni kwa wacho ni ji onge tich ei Kisumu. To mokwongo gin ji adi. Mar ariyo joma wang'eyo ni gin ji adino gin to rea ma gisome gik mopogore opogore to en mane. Seche malose kodi ni gimiluongo ni data onge mar youth mwawacho ni ng'eny mokoso tichno. Omiyo gima tera mokwongo assembly en kalo chik manyalo miyo county government ma Kisumu obed gi data mar youth mwawacho ni onge tich. En youth ma jahigni adi to somo ang'o, to moko somo to nyalo timo ang'o. Kanye minyago e mbaka ni moko somo ni wamiye gima kama otim. To motimo gima kama to ere kaka wanyalo manyo ne gima dotim kaluwore gi market manotimre nade manosomo. Mar ariyo matera e assembly e wach youth and unemployment no. En ni seche mwaloso ni County Government Act wacho ni 70% mar job opportunities mantiere county no onego bed mar jo county no. To chikno ok nyal tiye county moro ka national government law is not domesticated ka e. Gima tera kanyo en the sponsor equal opportunities bill. Mondo ka county assembly ma Kisumu kalo to wang'e ni mokwongo joma nyalo ndiko ji e Kisumu gin jomage. To bende kokwayudo to wawacho ni mano gimo fail because nyaki lobby MCAs mondo kal gima kamano. Kokiyudo kom nieri. Kokayudo kom no en go mbaka gi jok mosedonjo. Ni kamera nitiere jadwal. Ang'adi nikech sa. Zelu Babel sina producer mara nyisa ni sa orumo to kode katwa. Chal go chakore. Migosio John chal ka gima Shakil de biro kod independent. Bigosi Olaga Lodge biro kod MDG mara mheshimiwa Ochieng. Wantiere kod Jack Nyanungo Rango biro kod MDG. Wantiere kod mheshimiwa Fred Ouda mabende biro kod independent. Fact onego bino launch campaign mare. Ineno nade? Bineno ka loya nyalo beti ni ODM dido loya kom independent kadi kod political parties ama koso en kaka ne chon chande ni ODM ok nyal pingi ODM ngama nyalo loyo ODM. Udijon adwaro lamo Nyasaye ni gik mekwano nago nego timre nikech oganda maluo nobedie ong'ala mamalo kendo man nyime ka kedo mondo wabed gi chama mang'eny. Magi ndi gin fans jogo biro gi parties ma wacho kod independent. Ok awacho ni ok dispute gigi. Emomiyo wacho ni oganda mar luo nobedie ong'ala mamalo e goyo lweny mondo gimiluongo ni chama mang'eny obedie ke. Lakini ka chama mang'eny osebire Kenya to waduogo mwabet ma wawacho ni wan to wadwa chama mang'eny, wan wadwaro chama diwa achiel. Omiyo ni wabet ka gimiluongo ni healthy competition gi kisungu onge. Gimiluongo ni loyalty to jagokura japiny onge. To bende ginyalo dhi chiwo challenge ne jakom. Ok ni jakom. No jakom achine ne ODM party. Bende di bedo. Agombo ni mane gimonego timre. Ma independent nyalo di ODM loya MDG party style. Be democratic space no osebedo go nyanza. That space. Mondo mane momiyo ywak ni jowa manosedhi and mane momiyo kama antiere. Ago tik nulago kalwoch. Ago tik ni Sakil. Ago tik ni jogi nang'o. Ago tik ni jogi ni kane gisenwang'o kas democratic space odire ei ODM magi wuok ok ne gigombo duogo. Mane momiyo kama antie kaloso go nyango koyo. Tawacho no nyango koyo ni koso nikech in nise yawo democratic space tiduoge deye. Omiyo kaka mideye no kuro di to wego koko. Mane momiyo nyalo wacho ni kada jawo oduogo deye kano wuke PDP duoge ODM. Oduogo PDP oduoge ODM noduogo mang'o. Nikech nose chiwo nafas ni ji nyalo ga ringo gi kocha. Koro ing'iyo ni to kopo ni karo tek yudo mana kama ma jopiny manyalo miya kur manyalo konya karo negatini jopiny adier kinde go king'iyo kaka koyono tiyo ni jomuron en perfect. Director wacho ni nyaka otieki okelo penjo moro migosi Ojono Bure ni to bende gini japiny machiwe koso party miyo ng'ama ohero.
e mar party ok lich na gudi jon nikech mar party no no beja pinchiwe koso ja e party jo party monego pangi. Riti John Obure and ja party on party lo ngono United Green Movement. Komio kamera ni ri chopo giku machelo mari ngan haro to chako do watime kindi chiemo machelo riti. Ero kabado.